ane chama gi yo mane, adwa ni pesa na mar chama ni otim nang'o. Chama yudo dwe mar 12. Aketo pesa na ni e chama ni nyathina dhi e skul dwe mar 1. Kosa aketo pesa na ni e chama ni karomo dwe mar 1 to ene pesa matiyo ge komo. Kosa aketo pesa na ni e chama ni ene pesa mabiro dhi tiyo go de yora mar sikuku mar chamo. To gima nyalo kwero jo nyikwa Ramogi to gi minewa kata owetewa mane chama ni pesa mar chama ok en pesa mar bero godo wang' ji. Mar loso godo nyasi e dala ni to ji chamo. Tisediyo iwacho no tuwe okanda. Isetuwe okanda i dweche 12. Kikano chama. Koro kiyudo pesa mar chama dwe mar 12 tin koro iluongo ji madhori makech. Chik ok oyie mano. Chik dwaro ni pesa mar chama nikech en pesa mabende moko ok nyuolre malong'o. Nyaka itim godo gimoro mineno. Akawo chama chulo godo fees mar higa achiel na nyathina. Imor. Nde jomoko bende ponono nyalo bedo ni donje chama, nitiere chama moko mag nyiewo kata gimoro. Ng'e ni mine mathoth manitiere kata